Ponono ni contractor, in supplier, in bende wach makama ngeno ni bro bedo ka kunyi. Kata mna counties magwa, wangi nitiere issue, kata mna chidna de moten record pending bill. To bende ni loso kene diko ten record watch mago mag training tiegro. Tangini tiegro bende oken nono. Tiegro bende tiyo kod omenda kata mna mago mag piny owacho. To parni koronga juang system makama. Bende no nyiewo kaluwore koda John Mbadi, jatend migawo mochung' weche mag omenda. Iwacho ni system ni iwacho ni EGP system nonyiew kanyo kod siling milion 565 kod abich. East Akintere County ma Kisumu nyaka gisani ka kor neno ka governors koro tamre matek miwuoro mar mondo mi oket dwaro makama e tin. Dibene gitamre nikech accountability issues koso nango nikech neno kara mno odiochieng' manyoro wantiere kod manene governor e county mano ma Bungoma Wycliffe Wangamati kanyakla kod nyawadgi ma Barchok bom ma Bomet. Bende neno kanyo kod anjnegi to dwaro nen mana kotenre kod mibadhi mago mag tenders e kind mamoko. Kaka wawacho, mibadhi bende osebedo mang'eny nikech samoro kata ni dwaro tenda to ing'isi ni iter to mano chal ka gibowachi ibokwan gi akwana ni ji notero tenda. So weche mawuok mag mibadhi gi ma counties bende yudo bobet ni ka en system maler tibo yudo ka gigi nyalo bobet ni dok chien kabisa nikech kibo dok chien kabisa nikech ibo neno ka tenda ka noteri to ibo rango bende tenders nego ter bana sama ntiere pesa minyalo chul gigo nikech sama iwacho kata ni iwacho ni pending bills man nitiere to kane pesa obiro e county mora bora manergo chul ng'ato nego beni system ibo rango ni prioritization e tenders kani timo tender chon to nego beni chuli kaka idwaro e system nikech moko iyudo ni jok manobiro machien ichulo kapok ochul jok mano otimo gik machon. So ayie ni mae dhi kelo accountability. So this accountability system ema pod wawacho ni sama wacho ni nitie mibadhi miyudo e counties mago bobedo ni chako golo gik machal kamago miyudo ka ng'ato otimo iwacho ni tenda ya heo nikech gik ma okelo bende ok ne. So gik machal kamago bomiyo wayudo ni accountability bet nikech ki omi tenda nego bed ni by the time ichuli system bende nego bed ni rango ni i-upload gik moko in that system manyiso stages ma nego bed ni ichulie at different levels. So magi bokonyo golo gik machal kamago. So samoro kaka jok moko bed ni pod giloso ema wacho ni nego bed ni government mamalo gi mapiny county government gi national government nego bed ni sama giloso kuonde ma gintiere gigi nego bed ni kata sama gibete committees kata kwa wacho ni mar IBEC ma budgets gi iwacho ma ji te ntiere kuma gibete nego bed ni gin gi a communication strategy ma bomiyo ji bet gi ability ma ginyalo neno ni gima itimonwa en gima dhi konyo japiny ok ni gima itimonwa ketho ni japiny kuonde mantiere. So mage mwawacho ni samoro wacho ni notim participation nego tim e yo ma iwacho ni ng'ato nyalo bet ni ka ok nowinjo maber onuone kata ong'eyo. Erokamano.